Geno mara ni intiere kare kendo erokamano ahinya kuom edo keto Ramogi TV odhiambo ni nasingoni ni kidieny mokwongo ne en weche manyien. Mar ariyo mar ameny piny wamenyo chenro mag ngima jogo maegi oniang' kata jok ma bende iwacho ni ng'awo ma iluongo ni vulnerable e kind oganda. Parni ma en rameny piny mokwongo e higa mar 2023. An ka kod Jojo Piyo, apisa mochung' ne weche mag ng'iyo chenro mag weche sir ma imiyo jogo ma ong'awo kata jogo ma bende gin jok ma ok ni kod thuolo makare ahinya mar tiyo tije manyalo miyo gi yuto ma piny owacho neno ni winjo bed ni miyo sir. Gin jok madongo ma iki oseniang' iluongo ni chenro mar Inua Jamii. Nyakwa Ramogi, yiena mondo arwak wendo mara kachiel kowuok e studio ma Kisumu ma wadwani mondo wagoye mbaka wapor wach. Ma en wach mosenyuolo twak kendo ji osebedo kalose wacho ni to pes jodongo biro donjo karang'o. To dipo ni ng'ato loko gini kendo wite oko, to jodongo gi gin ng'a gini? Gin joma nie higni mage mwinjo bed ni iyienegi mar chako yudo sir kokalo e chenro mar Inua Jamii. Ang'o gini mwinjo bed ni ng'ato nyaka bed godo? Nyako nyisa ang'o. To ere kaka ibiro ng'e ni omenda gi chopo ne jogo hie mwinjo bed ni yudo sir ni? Koso nitiere badhruok moko machak bede. Ndalo moko nitie mane ji ywak kana jomoko ywak ni omenda ni obiro to kochopo ne jodongo to chopo ka koro nitiere bathe moro osendusi kata lwes wiye. Magi gik modoni mondo mwawuoyo odhiambo ma kawuono kod Jojo Piyo. Amosi ni oimore Jojo Piyo kendo machiegni kae ni studio marwa ma Kisumu. Adwa ni kaw thuolo ni mar moso nyikwa Ramogi Ajwang' kasto wachaka choka twak kimiwa nonro mari ni to ini chung' ni ang'o hie kotenore kod weche mag chiwo sir ne jok ma samoro ikgi oniang' kata jok ma ng'awo e kind oganda. Erokamano bwana George Bati kuom miya thuolo mondo atwag nyikwa Ramogi kawuono. Mokwongo nyinga en Jojo Piyo. An atie migawo mar social protection. Migawo mar social protection en migawo mochung' ne jogo joma ng'awo. Kaka isewacho dholu maler joma ng'awo. Wan gi jodongo ma higi 70 kadhi mbele. Wan gi nyithindo man kiye kaachiel kod jogo modak kod ng'ol mopogre opogre. Koro gisani tachung' ne sub county mar Kisumu East to gi Santani Law director marwa mar Kisumu County. Erokamano bwana Bati. Erokamano nya Jojo Piyo. Nyaka kisani wacha nitiere mabende thuolo mokalo chien chakre chiegni dwe mar 9 higa mokalo. Jodongo osebedo kod ywak ni omenda gi ok giyude yo makare kendo omenda gi osebedo ka olewo ka ok ginen gi kata bed ni en achiel kuom gino manoseng'iyo e ngimagi ni giyudo sir moro. Jodongo nyodhi e Christmas ka yuago manodayo. Nyaka gi sani odiochieng' ma kawuono ne piny owacho wacho ni winjo bed ni omenda go chako donjo. Inyalo wacho ni chenro ni osechakore kendo duogo e wang'e mondo luoro ma samoro jaduong' moro nyalo bedo go ni an pok ayudo mara obed ni onge. Erokamano ahinya. Chenro no osechakre kendo duogo e wang'e. Odiochieng' ma kawuono ne kwa wuoyo chudo no chakre e gwenge duto mag sub counties wa 7 e Kisumu County. Kendo jodongo duto ma kaachiel kod nyithind kiye gi jogo duto man gi ng'ol ochako yudo pesa gi ma kawuono siling 8,000 moro ka moro. En adier no osekawo thuolo malach ma jodongo nyicho osechako badhog gi ni koso ng'ad gini. Ooyo ok en kamano. En gima nie chik mar pinywa mane wakalo kendo ne ochapo ne nitie agulu maduong' mar sirikal ne pok ochoko omenda madirom chulogi. Koro gi thuolo mwawuoyeni omenda osegol moromo chulo jogo duto kendo chudo chakre kawuono maber maonge ng'ikruok moro amora. Erokamano nya Jojo Piyo. Ilieko ka chande motelo ni chenro ni menya ahinya jok mang'awo ma oting'o jodongo ma hikgi ochopo 70 kadhi malo. Nyithindo ma iwacho ni gin nyithindo ma odong' kiye, nyithind kiye kaachiel kod jok ma bende gin jok ma odak kod kit ng'ol mopogore opogore e piny Kenya ka. Nitiere weche moko minyalo wachi ni ka in jaduong' ma samoro hiki ochopo 70 kadhi mbele to joge ni tiyo nyiso ni gweng'i kanyo kata dala ni kanyo nitiere jomoko ma bende lwetgi mor ni to in ok owinjo bed ni miye sir makama kata obedo ni chopo higni 70 kadhi nyime. Be ma en gima dieri ma samoro wanyalo wuoye ne jodongo kata de ma ochopo higano? Ok en adiera kamano. Gima watemo ng'iyo kuom jaduong' ma hike oseromo 70 kadhi nyime, maduong' mokwongo ni nyaka ibed ja higa 70 kadhi mbele. Mar ariyo wang'iyo ni ni onge kod pension ma nine e tich machamo msara ma in kod pension ma podi chamo dwe ka dwe.
mano bwang'iyo to kendo wang'iyo kit chandruok mantiere e dalano kapo ni gik mamoko samoro ionge kata mana yor konyruok moro amora mago duto wang'iyo kopogre kod higa ni bedo higni 70 kadhi mbele. Alright, to jomodak kod kit ng'ol kata nyithindo ma iwacho ni nyithind kiegi gin ang'o gini mowinjo bed ni nyaka gibed godo mondo gichak yudo sir kokalo kuom weche mag social protection kata chenro mar Inua Jamii? En ang'o ma nyaka nyathi kata nyathi makich nyaka bed godo mayango ni magi koro miye thuolo mar donjo e chenro ni? Erokamano, kakuongo chako gi mar nyithindo man kod ng'ol, mokuongo ng'ol ma walose no gi dho kisungu luongo ni persons with severe disability. Tiene ng'at man gi ng'ol ma ok nyal timo gimoro amora, ok onyal chiemo kende, ok onyal dhi e choo kende, ok onyal dhi nindo kende, nyaka obed kod ng'at man bute seche 24 makonye. Koro pesa no mago duto wang'iyo to en kit ng'ol mane, obed ng'ol kata manie wich, ng'ol manie obwongo, ng'ol manie del mar waluongo physical, kata ng'ol moro amora ma ok nyal miyo ng'ato thuolo kaachiel kod ng'ama ochung'ne mwaluongo ni caregiver ok nyal nwang'o thuolo be mar dhi tich moro amora kech en but ng'ani kuom seche 24. Mago achiel kuom gik mwang'iyo. Kwadhi e mar nyithindo man kod kiye, nyithind kiye maduong' wang'iyo to nyithind kiyegi ka jonyuol negi duto onge, mama kaachiel kod baba duto no Nyasaye osekawo, bas ng'ama odong' odak kodgi kata ka en dayo to dayo ni bende onge kod nweng'o moro malong'o. Koro mano be wang'iyo e kwarwakie e migawo mar pesa mar nyithind kiye. Ing'eyo ke samoro nyabedo nyathi kich to we lwet joma nitie kod nweng'o maber, to mantie nyithind kich mowe lwedo ma onge kod nweng'o maber. Koro mago gik duto wang'iyo to wanono mos e kwarwakie migawo mar nyithind kiye. Erokamano Bwana Bati. Jaduong' nweng'o maber ok ang'eyo ni upime rang'eny mane ma ng'ato biro wacho ni ng'ani nigi nweng'o maber, nikech ma samoro en gima bende osekelo twak ahinya. Ni en rang'eny mane ma piny owacho biro wacho ni ng'ani nigi nweng'o maber? En ni oyudo atamalo 70? Ere kaka ung'e ni ng'ani nigi nweng'o maber mondo koro wacho ni koro Jaduong' Bati in to koro in nyaka wagwethi thenge nikech idagi nyathindo in gi nweng'o maber? Gin mana jomondiki tich? Gin jomondiki tich koso gin ng'at ma samoro nitiere kod tich moro machielo motimo manyalo miye yuto? To yuto ni nitiere yuto ma samoro nyalo mana miyo obed gi chiemo mochamo odiochieng' ka odiochieng', to ok onyal kata kano mondo nyathino bi odhi e sikul. Gik machalo kama, ere kaka wang'iyo rang'eny mar yuto mar ng'ato mabiro miyo wach ni in nyathi manie lwet ng'ama nigi yuto, in nyathi manie lwet ng'ama onge gi yuto? Erokamano maduong' mokuongo, wan gi migawo mar sirkal mwaluongo ni Kenya Bureau of Statistics, enemo omiyowa nonro mag gweng' ka gweng'. Koro ka wasido nonro mag gweng' ka gweng' to wadhi e gweng'no to wan kod jowa mwatiyonwa e kor gweng' mwatudrego, to kosemiyowa thuolo mar jogo ma nweng'o gi ni piny, wan kod nweng'o man piny. Ke nweng'o man piny mana monyalo yudo mana mochamo to ok doyud kata motero nyathi skul, kata motero nyathi e thieth, kata dong'iewonego law moro, kata dong'iewogo buk mar sikul. Mago duto wang'iyo. Koro gimaduong' mwang'iyo kwasekawo jogo to wachak wadwoko gi e gweng' mondo jogweng' bo chako go gi kogno, gima waluongo gi dho kisungu ni community validation. Koro jogweng' wachak wadog gi listi mwaseloso maler to wasomo e bura mar galamoro mar gweng' ni ng'ama kama jogweng' nene nade, to jogweng' ma koro puodhe go e kogno ni ng'ama kama to onge kod nweng'o moro mochomo yo mado okonygo nyathini, en mana gimoyudo e dhoge to chamo, mana moyudo to chamo, to mado timgo yor mamoko kaka puonjo nyathi, tero nyathi e osiptal ka tuo, ng'iyo ne nyathi law, ng'iyo ne nyathi buk, ng'iyo ne nyathi weche mag somo, to ongego. Koro ka jogweng' osego ikogno to wakawi kendo warwaki e nonro no, basta koro ichako yudo pesa. Erokamano. Wach mar yango ni omenda ni wuok kuom piny owacho ma chopne jok mowinjo bed ni ichoponegi, bende en wach ma ji osewuoye. Ere kaka uneno, ere yo ma utiyo godo mar neno ni omenda gi ochopo ne jok ma owinjo bed ni gichoponegi? Erokamano maduong' mokuongo, mondo wabed ni pesa ni wang'e no chopo ne ng'ama owinjore mondo chopne. Maduong' mokuongo, pesa ni wachulo kokadho kuom bengi. Wan kod bengi 6 ma watudrego kuom chulo pesa ni. Wan gi Kenya Commercial Bank, Cooperative Bank, Equity Bank, Post Bank, kaachiel kod National Bank gi Kenya Women Trust Finance Bank. Koro migepe mag bengi gi ema moro ka moro waloso. Koselos payroll maduong' moting'o nying joge kaka ma Kisumo, to bengi ka bengi nigi wadhi e location ka location waluorre.
ka koro Kisumo ka wakoni wadhi e location makama to jo bengi mabiro chudo kanyo biro to mokwongo maduong' to walando kendo waguro listni ni pesa kaka koro pesa masani walanda yanga ni en siling 8,000 koro ng'ata moyudo pesa mopore siling 8,000 to wanono to ang'o momiyo miyi kamano koro wasetiego jowa kaachiel nyaka jo bengi wasetiego ni ka thuolo mar chudo chakre kaka ochakre kawuono to giluwore e location ka location kendo gichulo 8,000 ne jogo duto mwasepuodho kendo jogweng' kaachiel kod ruodhi be mag kor gweng' be wasetudrego ma waneno ni pesa ni ochopo ne ng'ano mowinjore to be seche moko ng'ato kaachiel kod kwa wuoye mar jogo man gi ng'ol caregivers jochung' margi makawo pesa ni kendo tero negi kapo nono wayudo ni jachung'ni ok ochop pesa ni ne ng'ama owinjore oterne to wan gi thuolo mar golo ng'ano kendo wamanyo ng'ama chielo kwatude kod telo mar gweng'no mondo mi wang'ama dichop kanyo kech en adier ni samoro ng'ato to mibadhi nyalo mako matin moko chop pesa cha te kaka sani 8,000 tero ma 6,000 ni an 6,000 ne momiya koro akoni oyo ija mibadhi many wang'ama long'o moriere ma dichopo na pesa ni kuom jogo duto but Kisumo nyaka wachak timo timni to pok wawinjo ywagruok moro malich ni pesa ni ok ochopo ne jowa monego yude kamano bati Aochwati wacho ni ilore mos jaduong' Jojo Piyo kendo kama koro ikelo mar joma ochung' ne jomoko sami kawo omenda ni en achiel kuom bende gima inyalo wuoye malach ere kaka oluwogi mung'e ni ng'ani pono ni ng'ani ok ogo report kata ok ogoyo nduru ni nokelna 6,000 ere kaka ibiro luw mang'e ni pesa ni nochopo ne ng'acha ka en gi ng'at ma ooroga mondo okawo ne pesa ni kata sir machal kama ere kaka oluwogi diponi nitiere kaka jok ma uwacho ni utudori go mawuok e kor gwengegi wuotho e dhot ka dhot mag jogi ka gin gi andika margi gi nyingegi gi kuonde ma giwuokie mondo ginon ka pesa gichopo negi adier. Erokamano gima wan watimo kokadho kuom migawo maduong' nwatimo ni e gweng' ka gweng' wan gi gima waluongo ni Beneficiary Welfare Committee en committee mar jogo duto mayudo pesa ni koro gima watimo ni wayiero kanyo wayiero negi jakom kaachiel kod jagoro mar en mana ofis man gi jakom gi jagoro koro gima watimo ni wan bende watimo luorruok sa ndalo michudo watimo luorruok to wanyalo donjo e ot mondo koni nyo pesa sirikal osegolo be nyiyudo pesa ko nyiyudo pesa di to bas be mar ariyo mondo wang'e ni pesa no bochopo ka en nyathi man kod ng'ol to wang'iyo odno to bende oloko ngima mar nyathi ma onego oyud pesa ni be onde kar nindo mare be oninde gima longo be onindo kama owinjore ot be en ot malongo koso sama ka koth chwe to koth goyoge bas ruodhi be watiyo ma very close ruodhi be wan go machiegni kabisa kaachiel kod jolop ruodhi kaachiel kod nyumba kumi be konyowa e luorruok kendo ng'iyowa to gonwa report ni dala ma kama to pesa cha okane no kodonjo watim nang'o kendo waluongo bura ma piyo piyo to wabet wayiero kapo ni ng'ama no ochung' cha ok otero pesa kaka owinjore to wan kod thuolo momiwa ni wanyalo loko ne jachung' machielo ma jaratiro to koro gima duong' ni wan wawegi ka jotich mag social protection mag Kisumu County kaachiel kod location volunteer councillors be wan go watimo luorruok mar location ndalo chudo kendo wa make sure ni jowagi wan kod list gi to wapenjo gi koyudo pesa to yudo pesa di to bwaneno ka ngima moro bentie lokruok mar ngima bende e odno. Ng'iyo chalo tuo kodonjo kamoro to wayudo ka koro ng'ato ngimane luwore kaka en no sama koro joma ikgi oseng'awo kata ikgi oseniang'gi de kaachiel gi jodongo sama koro nyithindo magi nyithind kiye kata jok modak gi ng'olgi osebedo gi ng'iyo mar yudo omenda ni to deko bende nitiere report moro migolo chon mayango negi ni kochopo dwe makama waneno ka wadhi bedo gi pek mondo gibed gi ikruok mar timo makosa en gima puoyogi ma samoro nyalo miyo ng'ato donj kata mane paro mathoth manyalo miyo ngimane we kapok kindene noromo. Erokamano gima wasetimo kaka jotelo mag sirikal wasechoko jogo kamoro achiel mawalosogi ma gibedo kod grube mopogre opogre e location manyalo loso kata grube kata bich e location achiel koro gima watimogi wapuonjogi yor kungo kod hola ni sama pesa ni kuwenyo pesa ni samoro nyalo kadhe dwe moro achiel ka dweche moko ariyo kapok obiro to kapok obiro to koro ibiro timo nang'o koro gima watimo ni wasepuonjogi yor kungo ma sama yudo kaka sani giyudo 8,000 ni to akoni kawe 2,000 ni ikungo kama ka chieng' moro pesa cha olewo tinya yudo kama ichwe lweti mar ariyo sama pesa bo olewo kaka sani olewo ma jodongo nyo dwa chako chamo dhogi
nyocha watemo wuoyo kwa wuothe barasa mag chife wa to barasa mag jolup ruodhi kendo wanyisogi ni pesa no nitie onge wach moro amora king'ato bedgo koro gin bende gibedo kod kwe kache kod horruok ni pesa ni kobiro to dhi konyogi kendo timo gima owinjore. Koro gima duong' wasetimo kaka jo Kisumu County wasepuonjo jogo kendo waketogi e grube matindo tindo mag timo ohala miluongo ni kungo kod hola. Omiyo kata ka pesa nie pok obiro to kunya gin marach ahinya ng'ato ndika momonyo dhi ochwo e lwete to oyudego sukache moro oyudego moke moro matin. Sama ng'ato dwa ni mondo mi olok ng'at ma winjo bed ni kawo ni omenda gi otimo nang'o sama koro ng'ato dwa ni olok ni an ne achiwo jaduong' Jojo Pio kaka ng'at madhi kepona ka en dayo kata jaduong' to koro dwa ni mondo mi oloki samoro nyalo bedo ni ka en nyathi kata samoro kata mana kuom ranyisi kata chi wuode moro wuok odhi oyudo tich kata kama chielo koro ok nyal bedo ni omanyo ne omenda ni pile pile kata luwo ne weche mag bengi go ang'o gini mwinjo bed ni jomadongo makachal kama ng'eyo kata oponi ochiche gi ng'ato nitie kaka luoke e diere ka koro dwa ni mondo mi olok ng'ama dhi omone pesa ni ang'o gini mwinjo bed ni oketo e mbele u mondo ging'e ni magi manyaka dwarre. Erokamano mokwongo ka ng'ato ni dwa timo lokruok kuom jachung' mare thuolono nitie kendo wachiwo negi thuolono. Mokwongo maduong' en owuon ka en ng'ama yudo pesa no to obiro ofis ma mekwa wan gofise e 7 sub counties wa e Kisumu ka basto owachonwa kaachiel kod barua ma jalup ruoth bondikone manyiso ni ng'ama kama ema koro jachung'ne manyien ma mondo okonfam nwa kik obed ni samoro ng'ato nodhi odiye kata mana yuore moro kata nyakware moro ni mama gol nyakwari ma kama iket nyakwaro ma kama. Koro wadwaro gik moko adek madongo. Maduong' wuon pesa wuon nyaka wachnwa gi dhoge. Mar ariyo barua mar jalup ruoth nyaka obedgo. Mar adek okelonwa fotokopi mare mar opande kaachiel kod fotokopi mar opande mar ng'ama chielo manyien mokoro dwa nobed jachung'ne no eka wapuodho to kokwayudo gigi te to kwayie puodho mano nikech samoro en ng'ato moro mana ma jamibadhi moro mohoyo jal ma kamano to kwa okadho kuom jalup ruoth. Koro ng'enyne waketo ni nyaka wane barua mowuok kuom jalup ruoth kaachiel kod jochung' mag jogo machamo pesa komiti ma wacho ni walose gweng' ka gweng' mag jochung' mag joma chamo pesa be nyaka puodhe kendo waluongo jatelo mar komiti mar ochung' ne gweng'no to wapenje to koyienwa to wadhi nyime kod lokone ng'ama chung'ne kawo pesa. Erokamano. Jaduong' George, achiel kuom jokanyo mag komiti mopuodhi gi nyalo bedo gi kidenga moro kata remo moro marach e kinde kod jal madwani mondo oyud sir makama ma samoro obed kobadho remo tamo nonro mage chopo no yo makare ere kaka urakuru kod midhiero manyalo bet machal kama mathiro cheno ni chopo ne jodongo kata jode gi nyithindo makie kata joma nigi ng'ol ma winjo bed ni yudo sir ni. Gima duong' mwatemo timo komiti mwaloso mar jogweng' mar jo machamo pesa gi maduong' wan tiere ko watiyo machiegni kabisa gi ruodhi kaachiel kod jolup ruodhi to gi jodongo mag kor gweng'. Koro kapo nono ni achiel kuom jochung' mar komiti mar kor gweng'gi bende ni kod kidura moro kodwa ni jalcho ologino to wan kod teko be kata ng'ani ni kod teko mar dhi ofis jalup ruoth kata ofis ruoth maduong'. Koro be gima ben watimo ni samoro ng'ani be nyabedo kod luoro moro ni kodhi ogo lipot to ng'ama chung' cha nyalo chocho ni weche moko. Koro nwamiyo gi namba migoyo nono en namba mar simu migoyo nono madhi to wawinjo kendo wanono wachno en namba no be nitie mano wamiyo gi duto mwasepuonjogi ni namba mar simu en igoyaga nono tek ni igoyo godiochieng' sama ji pod nitie apises ma nyalo mako simu. Kamano. Erokamano ahinya Jaduong' George. Kawuono ni yiena mondo wakawe moko kuom penjo mag joneno mag Ramogi TV ma bende nitiere kod penjo kotenore kod wach mar omenda ma isiro godo jodongo nikech ma en chenro margi ma twak ma wamenyo godo piny mondo gin bende gibed gi ng'eyo ahinya to kowuok kuom un jogo matiyo e bad migawoni ka gisebedo gi ng'eyo to koro biro miyo gin bende gi keto ngimagi bedo kaluwore kod kaka dwaro mar chenro mar chiwo sir mar Inua Jamii bedo. An gi moko kuom penjo ka ma daher mondo mi iwinje ka inyalo duokogi to idwoki penje na an baba na nigi higni 75 to kata or nyinge to ok duogi nitiere kaka ioro nyinga winjo ni oro nying to nying duogo ni ng'ane okaw kata ng'ane ok okaw ok kawe to kata mana pension onge godo ma to koro wanyalo wacho nang'o ok onyisa ni owuok kanye nyinge bondo ok onyisa namba ne to nitiere ka joma samoro kor nying gi to ok duogi ang'o manyalo bet ni miyo nying ng'ato ioro to ok oyud duoko ni oromore gi omenda no.
Erokamano, aduoko penjo mokwongo, ka ng'ato hike oseromo 70 to nondike. Gima duong' ni nwatimo ni nondik ji duto te e kor gwenge kane notime hike 2017. To list mane waloso ne or Nairobi duto, kendo kane oduogo to wawuotho go e kor gweng' kwatimo waluongo kendo wapuodho. Koro nyinga ma nok oduogo luwore ni samoro jogweng'no ema notame, kendo watimo ni wan gi gimiluongo ni nonro jogweng' chuoyo kogno, community validation, goyo kogno jogo duto monego bedie e migawono. Koro ka jogweng' ma kamano ogoyo kogno moyie ni ng'ama kama mondo odonje e yor pesa, to nwakawo nyinge. Ka jogweng' ma kamano odagi, to nok wakawo, to form to nosejasne, mana achiel kuom gima nyamiyo nyinga to koduogi. Mar ariyo, ka ok nochiwo nonro ne mowinjre, samoro upande manotiyogo, ng'eny jowa moserwako higni 75 kadhi mbele, moko pod nigo upande moro machon cha, upande mane duong' mane waluongo ni lew dhiang' cha. To upande no tinde ok ti. Koro mago be ka namba no odhi odonjo, to nying ng'ato ok duogi. Koro mano momiyo achiel kuom ariyo manyamiyo sama nying ng'ato nokaw to koduogo. Erokamano. Erokamano ahinya. Nyiso ni koro chuno nyaka jodongo gi loko pande margi eka koro chaka kony ma nitiere penjo machielo. Nitiere miyo moro mamomo kendo chiliel, onge kata nyathi makonye uru. Ma to koro inyalo tim nang'o? Jali bende kondiko na nyinge, namba ne to oketo ka, inyalo mana nyisowa kotende gi gima chik wacho yu ma. Erokamano, kaduoko penjo no, mama man kod momo to kendo en chiliel, gisani to pok sirikal olando thuolo ayanga mar chako ndiko ji manyien. To koselandi mo wan kod geno ni dhi lande sasa, en gimilando kaachiel gi jatend piny man god tekono mar lando kokadho kuom minister marwa. To koselandi ni indiko manyien, to wan kod kwayo ni ng'ama kama mondo tem ochopi, kech wawuotho go kwadwa ne ji obi e ofis, kech ofis samoro bor gi ng'ato. Wan mwawuotho e ofis chief ruoth ka ruoth. Koro wabro kwayo ni ng'ama kama kowinjo to mama ni ko ponitie to bi mondo kele kwa luongo barasa chieng' makama e gweng' makama, bang' kosechiwnwa thuolo ni koro wanya chako ndik ji manyien. To gisani to pok ochiw thuolo mar ndiko ji manyien. Joma nwandiko chon ka ema sani wachulo pesa. Erokamano. Mano bende penjo machielo, bende nitiere chik ma oketi mayango ndalo mowinjo bed ni itimo ne gini gima dho ngere luongo ni review kata ing'iye kendo, nikech chakre higa mar 2017 nyaka sani chigni higni 5 koro kalo. Nyiso ni ng'ama ne odonjo higa 70 higa 2017 sani koro en jahigni 75. Nyiso ni ka kum hie kana en ng'ama nowinjo bed ni yudo pesa ni winjo bed ni osebedo koyude kuom higni 4 mokalo katin. Ere kaka ma inyalo kony kata okenge mage manitiere e bwo chik mayango kaka winjo bed ni ing'iyo kendo irwako joma nyien kigolo bende listi mar joma tho. Mano nyiso ni joma osetho e diere ka kindiga mar 2017 nyaka gie sani bende nitie ma pod chiemo, ka jok mwinjo bed ni chiemo mangima ma ikes chopo kanyo to koro onge ok chiem. Ere kaka sirikal nyalo konyo ma kopo nitiere chik moro amora? Erokamano, en penjo maber. Maduong' mokwongo, chakre hik 2017 joma gik mang'eny osetimre kore ka nitie joma osetho. Maduong' ni ka ng'ato tho to wan kod thuolo no ma wayudo barua manyiso ni ng'ato tho, burial permit kata death certificate, to wago report kendo wagole e system marwa, wagole e nyanonro marwa. Basto gioro gima wasetimo ni koro kwasegolo nyanonro marwa, wasegolo gi e database marwa, to koro warito thuolo ni location makama kaka koro wakoni Kisumu East ji mane Nyasaye okawo ne gin ji 100. Koro mondo omiwa thuolo mondo wachak wadwok joma nyien ma hikgi sama noserwako 70, ke joma ne 65 sano oseromo 70. Koro chik ni nitie ni bang' ka ng'ata nitie otho to wan kod teko mar gole kendo rito mondo miwa thuolo mondo warwak manyien. To kunwa nyalo golo to warwako saji mano to thuolo ma pok wabedogo ema ni warito ni manyaka miwa teko no. But jomotho to wasegolo mana kapono ne achiel moro to onge sani joma notho wagolo, kech wan kod tudruok machiegni kaachiel kod ruodhi gi jolup ruoth magama ne Nyasaye osekawo mana kuom tho mar jodongo kaachiel kod joma ne ng'ol. Kuom bat jochung' nyithi kiye to ka jachung' ema otho, nyathi kich to pod nitie odno, wamanyo mana jachung' machielo, ok wagolgi e program. Jodongo to kotho to wagole program, ng'ama ne ng'ol kotho to wagole program. Erokamano. Erokamano. Nyajako biero Wuda Sembo Kokise
wacho ni yimore Ramogi TV mora mosna jabwajo duto mano opogore gi mano. Leo Kauro jara kwaro daraja wacho ni pesa gi nitiere dweche moko ariyo ma isiki kala kala. Mato jaduong' George wachi ang'o? Ni nitiere ko chuli dweche ariyo go tiro kan nitiere dweche moko ma sirikal chal ka gima dwa badhore ne joma jodongo kata degi kendo miyo sirikal kuongo jodongo kuongo sirikal matamre gi nono. Kata inyalo wacho ang'o kuom gima giwacho ni? Ok ang'e ka en adieri kata koponi en gima notimore mana dichiel chon. Mano ok en adier. Gisani wachulo pesa mar dweche 4 chakre dwe mar 7, dwe mar 8, dwe mar 9, dwe mar 10 mago gin dweche 4. Masani wachulo pesa dwe mar 4 ne wang'e ni wan kod gopgi mar dweche 6 to kaluwore kod nok mar omenda manyayudo nyoromo mana chulo dweche 4 omiyo wachulo gi dweche 4 to gimoro ni wakadho ga dweche 2 man to onge mana pani ok nonwang'o report maber. Koro gumwang'e ni sani koro kendo gopgi mowango en chakre dwe mar 11 nyaka 12. Koro mage dweche magowi mapok wachulo ma kodhi maber bang' ka gisechamo ma to wamiyo gi thuolo matin mondo gigoye muya matin kendo wachako wamedo gi 4,000 modong'. Sani wamiyo gi 8,000 ma en mar dweche 4 chakre dwe mar 7 nyaka dwe mar 10 higa mwantiere ni higa mwakalo. Beryl kawuok Kisumu East penjna ni to kaponi nondiki chon to ichamo pesa diriyo to ka idok mar 3 tikoni ni nyingi onge system mano to kore konyo nang'o? Erokamano. Ka nichamo pesa diriyo to idok mokwongo mano timre kabisa kuom nyithindo man kod kiye. Nyithind kiye kich wang'e ni en e bwo higni 18. Ka nochako chamo ko ja higni 17 ka 18 korwako higni 21 kadhi mbele koro ke nyathi kich koro wagole oko. Koro mano be timre inya chamo pesa to ka kene chieng' mar dok wen pod pesa ni nitie kara nyathi man chamo pesa ma nyathi kicha ndalo ne osero koro ng'ama duong' ma koro ok nyathi kich koro mano inya yudo ka onge. Mar ariyo kuom nyithindo jo man kod ng'ol ka jachung'ne wadwa ni jachung' mar nyathi man kod ng'ol ochung'ne ma ng'at achiel e sechego kik bed ni en ng'at achiel to ochung'ne ji 2 3 samoro ochung'ne ng'ama chielo koro mano dhi kelo gima waluongo dho kisungu ni double dipping duplication. Koro wachungo kwatimo nonro endo kwagole mana kwatimo nonro kwasetimo nonro mwayudo to warwako ne jachung' machielo to wadwoke. Kuom mar nyithi kiye to koserwako higni 21 kadhi mbele to wagole kech koro ke nyathi koro ng'ama duong'. Koro nyathi kich kiseromo higni 22 tigoli nikech koro ichopo ikrieko inyalo konyori gi rieki. Erokamano ahinya. Omogo kawuok Rarieda wacho ni wuonwa ja higni 98 osendike didek to nyinge ok duogi nang'o? Mar ariyo en ang'o momiyo ichwoyo kogno nyaka joma nyalo ma jogi gitiyo? Mano bende penjo mopenj ka gi jalo moro to ok onyisowa nyinge. Inyalo duoko penjo ariyo ka watieko nikech thuolo marwa mar bedo studio be koro ng'adore. Jaduong' ma oserwako higa 98 to nyinge ndego to nyinge ok duogi. Maduong' mokwongo udwa ni sama indiko nyakwanno watim nonro maber ni namba mar opande no be gindiko namba mar opande. Jodongo ma higni 98 ng'enyne gi namba gi mar opande chakre ga gi 0 1 2 3 mochakre gi 0 samoro ng'eny joma timo ga ndiko wiye wil mowere gi namba nono cha ok ondiko. Mar ariyo samoro nying ochopo kucha to nitiere kasoro mumudhi obet odhi ondikre diriyo ng'e jomoko bende samoro kindikri diriyo to ibo chamo pesa diriyo koro ing'ado gino duto kitipod timo nonro. Machielo ma jawinjo penjo ni en pesa ni samoro chulo jogo moko owinjro chul tiende samoro ng'ama kod nyalo mano be nyalo timre ka samo watimo community valuation samo waduoko gi kor gweng' mondo jogweng' ogo kogno samoro jogweng' bet kod luoro wang' mar ng'ama ni kanyo gidwa wachonwa samoro wan ng'ama jati sirikal iwuok kata mana kama chielo biro kama chielo ok inyal bedo kod ng'eyo koro ng'enyne watemo tiyo kod jogweng' mondo wachwa ni ng'ama kama to ni kod yuto oweye mondi oket ng'ama chielo koro jogweng' bedo kod luoro wang' koro ka giwacho to miyo ng'ama kamano nyalo pusre ma pod nono donji e yor chudo ni. Erokamano ahinya jaduong' Jojo Piyo apisa ma ochung' ne weche mag social protection kata chenro mag chiwo sir garita okumba moro adundo e weche mag ngima jogo ma ngima gi ng'awo oting'o nyithind kiye oting'o jomodak kod
ng'ol kaachiel kod jodongo gide ma igi osechopo 70 kadhi malo nyaka Ramogi. Puoch gi pak ne in miketo wang'i Ramogi TV kendo ichiko iti kiwinjo puonj machal kod ma. Ne jaduong' Jojo Piyo, erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar loso gi oganda nyikwa Ramogi Ramogi TV kichiwo puonj mong'ith ewi weche motenore kod gigo mamiyo jodongo gidenyo okuong'o piny owacho ma piny karu to ikuong' ne piny owacho ka chieng' dhi podho okuong' ne piny owacho. Ageno ni koro gibedo gi ng'eyo kuom gik mowinjo bed ni timo mondo gin bende gibed achiel kuom jogo mayudo sir e kinde ma piny owacho dipo ka oyawo kendo thuolo mar ndiko jok manyien ma yudo sir ni. Nyasaye mondo gwedhi kendo bed godhiambo makare jaduong' Jojo Piyo. Nyaka Ramogi in bende maniketo wang'i puoch gi pak waromo kodi sa 3 mar otieno weche manyien mag oimore. Kamano sani wayuayua gi kanyo, nyinga en George Bati, oriti masane.